Ini e kaunti no mosebedo maricho kuom kinde. Seche ma ji odak karka, puonjruok ochung'. Skul ochung', nyithindo be koro ok som maber. Chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Jodak ma wang' chieng' dwaro ni mondo chier gero hinga mageng'o pi oula manochung' mana jumbe 6 tok chako tich. Chiegni weche manyien maka gi kacha, Ann Milton Ochieng'. Duol makedo ne ratich oganda e pacho ka, Kenya National Commission on Human Rights, koro dwaro mondo mi piny owacho ket okenge makare ne arita ma jogo makedo ne ratich oganda. Jata tije ma duol no Bernard Mugesa omedo ni nitie dwaro mar chwoyo kogno kendo keto e tim chike duto mar riwruok pinje kata United Nations oketo kaka matayo ratiro n'oganda, wira ni mano e achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo tieko godo weche mag ndhicho mar oganda. Korka kore jalup direkta mar KNHCR Samson Omondi owacho ni piny Kenya nyaka yie rwako apisa mag UN e pacho ka, ni malibe margi nyalo kelo ber mathoth e piny Kenya e yor rido chike machiwo arita ne jogo makedo ne ratich oganda. Scenario within the African region. Many African governments are not keen on ratifying the optional protocols. As mentioned in the discussions earlier, optional protocols gives the citizens a chance to raise their human rights concerns and violations at a different arena, when the local mechanisms have not redressed them to the satisfaction of those citizens. I don't know whether they fear the numbers of the cases that may go, outside the country. I'm not sure whether that will be causing an embarrassment, to the country. But the bottom line is many African countries, including Kenya, are not keen on ratifying the optional protocols so that they give individual citizens in those countries the opportunity to air their human rights violations across, the borders. For example, the African Court on Human and People's Rights, among others. Nyasi mar alam ne ringre jatend migao kendo jaod bura machon marongo Honorable Dalmas Otieno ne obagi kawuone kanisa ma jokopere ma Don Bosco mantiere Nairobi, kendo noyuore gi jotelo mopogore opogore, josiasa kod oganda modhuro. Dalmas opo kaka jatelo mane ni kod chia kendo manoketo bero ngima oganda mbele, ka bende nowach ni en ng'at mane ochanore kendo chenro mage ne otayo kako winjore. Moko kuom jotelo mane ochopo nokwayo oganda mondo mi osumie rieko e wi siasa mar kwe mane Dalmas onyiso ahinya te kinde mane oganda koro chomo yiero maduong' ka Dalmas ibiro ik tich ang'wen e dalane mantie Kangeso. For that reason, many of us looked up to him for his very calm counsel, his very kind and concern, especially for the people that he served. When I came to know Dalmas and I was consulting with him, and especially when 2013, 2017, I was working closely with Uhuru Kenyatta, and Dalmas was in court, and the country was so divided. And Dalmas was the reason, the voice of reason, which was calming us down, bringing everybody together, and really, I've not in a long time seen such a steadfast man who could not be swayed. He's one of the fellows who told Uhuru in 2006, 2007, when we were riding on ODM, all politics is local. Ajana na hii, alafu hiyo ndio ilimfanya inherit your Mount Kenya. They loved him in politics, but they knew akipanda hiyo mlima, against the mlima, mambo itakuwa ngumu. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi onyiso jopiny ni piny owacho chung' motegno kendo weche mamuoch ni nitiere pogruok kata okak moko gin mana weche manono. Kanoloso e romo moro Baringo South, Wandayi nokwayo kwe kende pacho ka
ka bende omedo ni winjruok e kind jotelo ma pacho ka osekelo kanyakla jodak ma kuonde mopogore opogore kendo miyo giduol e telo mar Kenya. Wandai nolero ni moko kuom gigo ma sirikal osetimo gin chwalo yore mag dak ne jopiny kod tudo stima e kuonde maonge dongruok malong'o. Bende nonyiso jopiny ni mondo din itgi ne siasa manono kojiwogi mondo gisir sirikal e gero piny gi kwe. Serikali kuu ya Mheshimiwa Ruto iko kikamilifu, iko imara, na tumesema ya kwamba taungana na Mheshimiwa Raila huko mbele, aendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho, mpaka 2032, si ndio? Sisi wenye tunatoka eneo la Nyanza hatuwezi sahau kamwe. Nyinyi ni watu wajabu sana, nyinyi wananchi wa bonde la Ufa, kwa sababu wakati tulikuwa na shida kubwa mwaka 2007 mlijiunga nasi na mkasimama kidete, si ndio? Mkasimama kidete kufa na kupona na baba Raila Amolo Odinga. Hatuwezi sahau kamwe. Lazima tuwe watu ambao tunakumbuka, si ndio? Yes. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo, hapa mbele sisi tunatembea bega kwa bega na Mheshimiwa Ruto. Koro dwaro mondo gavana ma Siaya James Orengo owuo apisi Martin migepe mare kendo walo jokanyo manyien kaluwore gi mibadhi ma koro miyo jotich buora ochungi e tich e kaunti no. Kaluwore gi jaod burano, jotend migepe e kaunti no ok nyal wuondore ni gikia gima dhi nyime e wi jotich 382 manondiki e tich e chak higani kaeto duogo riembi e tich. Odhiambo mane loso Mutumbwe e sub-kaunti ma Yala e kinde pogo omenda mag ji ohand rowere kod mine owacho ni sa oseromo mondo Orengo ochan ode mondo mi one ni kaunti ma Siaya otiyo ne jopiny kaka dwarore. Ok inyal bedo nikech pok awinjo kata NMCA ma Siaya nyaka the speaker of Siaya onge ng'ama osewacho kaka jotich moriemb. To joma noriemb ka wacho ni mondo mi barua ne gichiwo asoya ma 300,000. Mine moko uso dhok, mine moko ouso lowo, ni mondo mi asoya mondo nyathino yud tich. I'm calling upon EACC to be a bit faster, mondo joma imako mak, joma dhi e jela odhi. And if in any way the people around Orengo are found to be culpable, we'll conclude that the governor was aware of what was happening. That is it, as simple as that. Sirikal kaunti ma Siaya ochako twak kod duol maloso apeini Kera mar gero apeini alwora ma kaunti no. Jachung' matije ma Bondo Vincent Kanyang'onda owacho ni gavana ma Siaya James Orengo osebedo katwak kod director mar Kera motelo ne Siaya kod Kisumu Midusa Kenneth Ochieng mondo omi pek nderni mochuno e alwora no. Kanyang'onda nolero ni thoth apeini mantiere Bondo sub-county osetem loso. Apeini go oting'o mano ma Bondo nyaka Nango madhi Liunda masani idhi gundhi ka irito mondo mi sirikal mamalo omed omenda mibiro gere godo malong'o. Mia Kenneth Adinda Ochieng osebedo gi negotiation gi governor mondo o upgrade some of the yore manie e Siaya County, to maga mawacho to ma specifically ma Bondo. Koro yore ma kaka uneno kawuono wasaringe yore mang'eny gi nyo yawo, mamoko ni Migwena kocha, kendo koro sani to wanie Bondo Liunda Road ma ung'eyo wachne nosebedo wach mabor ahinya. Mining makethonwa ndara, koro jo mining kok seketho ndara gidwa repair. Sani wan gi problem ma engineer Adinda emanyo volunteer moloso ndara nyaka Kupolo. Lose maber but maram ka koth ochwe to rumo kendo wadoka shida. Koro wakwayo sirikal mamalo national kod mar county giriwre kanyakla mondo gilosnwa ndara obed maber mondo wan kaka jo pikipiki wayude kaka wanyalo tiyo maber. Ndara rach makidhi Bondo dichiel gi customer kiduogo kinyal dok kendo, to mano mana siling. Kuom thuolo machielo doho ma Siaya ochako winjo buch nek ma ja ohala Jared Ongoro
mane okwany ringre kojwang' e bwo aora Nzoia higni 2 mokalo. E nyim jang'ad bura David Kimei, Laktar Don Oluoch mane otimo bero ne ringreno onyiso doho ni lipot mar bero yango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok manoyudo e wiye kod fuondine mamoko mayom mag del, gino mane nyalo wuok kuom gocho motegno kitiyo gi gimoro madik. Okwach kich onyiso doho maling'ling' margi bende yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek makamano Vincent Ochieng' Ongoro ne nitiere alwora achiel e kinde mane nek makamano timore. Achich maduong' mitugo gi nek makamano Vincent Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwali e doho tarik 3 dwe mar 11 higani. About 9 days. About 9 days. Yes, as per the report. But the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution. That is St. David's Mortuary, or was it a public? No, it's a private, same-day classic funeral parlor. So mama alijibu, the late Jared amesasumbua the accused person Vincent. Amesamsumbua sana. Niliposikia hivyo, sikufika jikoni. Niliwacha tu hizo vitu zangu hapo. Nikarudi kwa nyumba kuvaa nguo ili niende penye wamesema Nzoia huko. Niende nifike tuanze. Jopiny e gwenge ma Kobuya kod Osodo e ward ma Wang' Chieng' e kachung'ud bura ma Karachuonyo okone sirikal mondo otiek e chenro mar gero ohinga kata dikes mag geng'o aora Miriu mane ochaki mar konyo tieko midhiero mar oula e alworano higa mokalo. Oula osebedo ka daro oganda ma gwengego e kinde ma koth mapek chwe, gino manomiyo sirikal ochako chenro mar manyo riekni mosiko mag tieko midhiero mondo mi okel fuong'ruok ne jopiny. Gedo mar ohinga go nochako, kata kamano nodogo kwamo dweche 6 nyaka ne chake ka tingni mane itiyo godo bende sani okwamo kama ne ojwang'ie. Jopiny mane oloso skul primary ma Osodo kama jopiny osebedo ka jotie e kinde mag oula owacho ni gin kod luoro kaluwore gi chenro mochung'no. Goyonwa oula mageng'o pi kochakore gi location mar Kobuya kakoro biro e location mar Wang' Chieng'. Koro kogigi e kore ochung' ne gidhi ni pi ne ng'eny, to waserito nyaka ne gidhi manyaka sani. Wakwayo ni ka giyie to gichopnwa chenro ni, kata ka ginyalo yawo kama pi Miriu donjogo e nam, kinyalo yawe ichodho igolo lopego nikech pi mapong' pile pile gi gik mipuke nam gaore osemiyo dinore. Seche ma ji odak karka, puonjruok ochung', skul ochung', nyithindo be koro ok som maber, chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Koro an nakwayo ni kaber to tich odhi nyime. Wapenjo ni to pesa ma noket ne gini olal kanye? Joma be nyicho ochung' negi bulalo ok nyal nyiswa to what is going on. So my plea is serikal wuog oko mondo okonywa. David Munywa oloso historia bang' bedo ja Kenya mokwongo yudo thuolo mar dhi e tuke mag dart mag piny mangima midendo ni PDC World Darts Championship mabiro timore Alexandria Palace e boma ma London Disemba higani. Munywa norakore final gi jatugo ma Afrika ma Milambo kod ja Cameroon e tugo manobagi Nairobi. Kuom tielo 8, Munywa notelo 5 kuom 3 kendo nodoko loyo double moloyo gi point 4 manoyudo. Giko matugo noseyudo point 16 koriw moyudo tiko mar biro dhi London.
Paramogi kuom thuolo mari mago ne weche manyien makagi kacha. Waikoni mathoth mwabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo saa 1 kod oimore saa 3. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.